Ajwang', familia moro mawuok Kisii nitiere kod achiedh nade kamanyo watgi ma en japuonjre mar mbalariany ma Nairobi mayangore ni pok oyudi nyaka noyuore ng'anyo tarik 16 dweni. Franklin Ondwari mawuok e gweng' ma Kerongo, Nyaribari Chache yangore ni nomak gi obila bang' ng'anyo kendo nonene mogik tarik 17. Familia mare ywak ni ok gisewinjo umb watgino kendo mano oketo chunygi gi luoro nimar giselimo tesende mathoth mag obila, osiptende kod kuonde kano ringre to pok giyudo rawerano. BM. Nikamuuliza sababu yenye ilifanya ashikwe, akaniambia alikuwa anatoka shughuli zake ya aso kwenda kwa nyumba. Sasa akapata polisi hapo, wakamshika wakampeleka station, ati ilikuwa late hours. Sasa mimi nafikiria labda kuna mtu walikuwa wanamfuata, ndio sababu walimfungulia usiku. Sasa unawezaje fungulia mtu usiku na wewe ni askari? Sasa hiyo mimi nataka wanisaidie, watafute kijana yangu mahali penye yako. Saa 1 na saa 5 ya usiku ni saa ngapi ilikuwa mzuri? Ni saa 1 ama ni saa 5? Sasa hiyo ndio tunataka kujua ni kwa nini askari alimwachilia hiyo masaa. We just need answers. Something is just fishy. Na kitu tunataka ni Frank. Na mimi kitu nataka ni Frank akiwa fiti. We need a lot of transparency from the government we elected in. The government has got little or no respect to the people who elected it in.